Waloro nego weche mag tuke ni moko kuom johera mag tim mar Gor Mahia okichore gi chien gi welo mar Eliud Owalo kaka patron mar tim adhulano bang' tho mar patron machon Raila Odinga. Kane gilose kinde mane gilimo liendo Odinga e boma ma Bondo, ne gikwayo jakom margi Ambrose Rachier mondo luong romo moting'o jokanyo kod jodito mag Gor Mahia mar walo jal mabiro bedo patron manyien. Jafumbo marwa James Opondo nigi ler mar wachni. Elaksa abich marokinyi, johera mar Gor Mahia no molo kango ka Ramogi gweng' Manyamira e kar chung'od bura ma Bondo mar kuyo gi familia mar Odinga. E kinde no johera go no ywago Odinga kaka jala manochung' motegno gi Gor Mahia kendo chiwore mar neno ni klabno ogoyo ndamo madongo e lig mapachoka kod pinje maoko. Wabiro kae kakango ka Ramogi mondo wachung' kod patron marwa mosewewa kendo wachung' kod family kendo wakel mos marwa kaka oganda mag jogor kuom lalo babawa kata patronwa mosebedo kochung' kodwa, osebedo kata teteanwa, osebedo kochung' kodwa financially kada kagoro moko kada kantie pesa mora madwarre. Kama wantiere ni nitiere jomowuok Mombasa, nitiere nyaka jomowuok Tanzania, nitiere nyaka jomowuok Homa Bay, Igori, kama noendo nyaka Siaya, Kisumu, nyaka Kericho, kuonde mopogore opogore kaka wawuok kode ne awuok Nairobi. To wabiro kaka nyithi Gor, kaka nyikwa Ramogi mar mondo wabiro patron marwa. Giduol achiel, johera gi no balo gi welo mar mane en jalup patron Eliud Owalo kaka patron manyien ka giwacho ni ne ok onywand pachgi kendo katiba matayo Gor Mahia bende ne ok olu e welo makamano. Patron ok en ng'ama yiero gi ng'ato achiel kata ok onego bed ni yiere kod EC mar club. Patron ng'ama onego bed ni yiero kod board of trustees kata fans mar club. Aparo ni ung'e maber ni Gor Mahia ma en community club ma wan motelo ne. Koro oko morwa nikech nokosum pachwa ni wado yiero patron, then gima litnwa patron marwa kano nindo pok waike to oseyier ng'ato. So mane gima wang'o i fans ma fans owacho ni kapo ni ofis oyiere odhi bedo patron mar ofis. Kuom mano ne gikwayo jakom mar klabno Ambrose Rachier mondo luong romo moting'o jokanyo kod jodito mag klabno mar chwalo nyinge jogo ma owinjore ogo kogno mar yudo ng'at manyalo tayogi kaka patron kaluwore kod katiba margi. That we know there are issues with the club. We've had the issue of the patron. And we want to say that we know we are the members of this club. We are registered members. We are also asking the EC to convene that meeting as soon as possible. As the members, we want that special general meeting to be convened for us to know all these directives that are being displayed. Who is giving this directive and whose authority? Because we have the constitution. As a member, if this thing is not going to be done, I'm going to petition these people. Magibiro ikinde matend club no sewalo Eliud Owalo kaka patron mar Gor Mahia ndalo manok bang' ik mane en patron machon Raila Odinga. Jalup jakom mar club no Sali Bolo no singo mar chwalo ywak gine kuku mar tend club no kendo singo ni biro winjgi. Limbe makawuono no ywayo johera mag Gor Mahia mawuok e tunge Kenya duto chakre Mombasa nyaka Kakamega. James Opondo, Ramogi TV.